Shako Dede jaket nyong'ong e wechego mag yiero kaachiel kod Cecil Miller ma en jagoro mano mar Roots Party of Kenya. Med chwalo ote magi kokalo yore waduto te mag tudruok odiochieng' ma kawuono. Ote ma kamago bende abo bedo ka somogi e kinde mwadhi mbele kod twak marwa achiel kachiel. Winjo kanyo ka gavana e kaunti ma Migori bendo loso to kapok nwadhi kuro Mila nitiere wach mane ang'isi ni mak kanyo kotudore kod kaka jagoro maduong' mano mar kot no loso ka koro ng'iso joma tindo mar mondo mi obed mos ni uonge tiende mar mondo mi ular Kampen piny Kenya beduru mos tiju en mararita udonje lweny uneka kunyalo keto kwe e pacho kae. Yes. Mano wach malita ahinya nikech olit nango olit nikech an sane sego kora didik. Onge gik mono miwa ni promise wa te onge ma sirkal osetimo malich ka gidonjo to giwelo gima gitimo. Koro sani kaka na chung senate Nairobi kae nikech wasego kura sayo so koro wane mwadonje telo nikech kaka winjo wacho no gidwa ni gimed bete wiwa gimed mano kelo mondo mang'eny e deligi ka giwewa jopiny wachando gibede wiwe chal yo machalo nade to jotelo gi ema jopiny ma yiero gi. Yes, youth itiyo iga ka iga itiyo kodwa vijana mondo wanoso jogi e kombe ka gisedonjo to wachwa gitiyo gitakirito next election cycle iwinja an gimanyo chana chiel sani gibet tayari. In fact gima giwacho no insight joma tindo kabisa okinyalo tijwa obila girito piny to telo mar jodongo mano rach kabisa nikech sani king'iyo population mar Kenya kae joma young youths ng'eny molo joma dongo. In fact kata king'iyo IBC data wan wang'eny molo joma dongo madhi go kura wang'ni. Koro gima wacho no ng'iso vijana niya un tiju en go rubber stamp udhi kumudhiye telo wenwa. Wan wacho ni sani osechopo sa mar vijana mondo donje telo kendo omak tin benyoro tak piny kaka dwarore. Koro sani gima nyang'isa tuli gini ni sagi gin be oserumo gimbe gitieki giwuogi wenwa wadonje telo. To agenda mane makwith maketo sirikal tesre nitiere godo nyaka sani kopogore kod gino magisebedo ka giwero kinde ka kinde ni gidwa golo jatend piny Kenya telo. Gida golo jatend piny Kenya telo mar mondo mi kik bed jatend piny tam mar ariyo. Ang'o ma giuso ne jo Kenya mopogore kod agenda mar yiero bedo keto jatend piny obed jatend piny mar tam achiel Kenya. Mar tam achiel, yes. Okay, gima timre ni ya jatend piny ni mano donjo no miwa promises mabeyo kabisa. In fact jino yiere molo kata jatendwa mano osewewa Raila Odinga nikech nomiyo ji hope mar Kenya maber zaidi. Namba 2 campaign no bedo focused gi joma ni piny mogik. Tingeni Kenya kae joma ni piny ng'eny molo joma ni malo. Koro ji no amini ni president ni en ng'ama dhi tiyo ne ji maber kabisa. To kano donjo gik mano wacho ka te osetimo only a third. In fact anya wacho ni yiero mora mora kata sirkal mora mora gima muhimu zaidi moloyo kata gero ndara gi gero gi gero ginyota fund gi gima muhimu zaidi en uchumi obed maber agriculture tim maber hospital obed gi yath gi daktari kendo school obed free gigi te onge gima timo kata chiel pile ji ng'anyo jopuonje ng'anyo dekteche ng'anyo hospital onge yath koro gik ma basic gi uchumi berach gik ma basic gi pok ong'iyo sana infrastructure gik ma dhi gi gero ndara affordable housing to gigi ok affect ja Kenya ma kawaida. Koro gima obedo popular kabisa kendo tiano ne jopiny gitiyo gi obila marach. Koro ji sing'iyo gi kendo kata jatoli wuoyo no ji ol gi tiano gitiyo gi agogo ji dwaro sirikal ma winjo gi ma jopiny dwaro emomiyo ji wacho ni one term ji ol mondo dhi dala one term mi wacho no kende agenda kosa agenda machiele ni nikech atuli bendo wacho ni jo ket sirikal tesre onge kod agenda mora mora. In fact kaka one jo young people one jo one term kata two term nikech one term gi two term gin slogans itiyo go mondo waduok joma tiyo gi rais kata moko tiyo tekni two term ti dok one term oket mondo areas monge sirikal joma nitie one term odonjo mayot mok ng'i track record bargi. Koro wan wacho ni no term wan odwa ni jomo tiyo oduoki jomo tiyo odhi dala iluongo ni no term wan ok wang'i one term gi two term wan wang' ni jo young people wadhi debe wadhi ng'iyo jomo tiyo MP ni kae MP kano tiyo ne jogi to ng'ama tiyo kotiyo wadhi duoke kata ne one term wadhi ng'iyo ni en otima ng'o ka en e kom mane gimo dhi ng'iyo wan ok jo one term gi two term ditiyo ne jopiny yes nitiyo sama ni dwari yes wami kom kano kitiyo katine one term two term idhi dala mane pat jopiny sa odede in korka kori joma tindo obed piny pod gitin gi konye e ketarita gi donje lweny
to nikech ang'e ni joma tindo mane atuli lose gi gin jogo ma keto sirikal tese kata kweth mapingo piny owacho gi sani mong'e ni to gin jomage kendo giko dira mokalo ne gilose kuonde mopogore opogore kata rombe mopogore opogore kachiel kod ajenda ma kinde ka kinde wacho ni gionge godo bende gintiere kod ajenda kose gionge godo to gitin gibed mos mondi gihore koso bed nang'o. Erokamano Joyce e pacha Jaduong' Atwoli must not be 100% right. Young people kata joma tindo nigi thuolo nikech mano e demokrasia nigi thuolo mar manyo kombe mopogore opogore kendo mar telo kata mana ne piny Kenya. But jo Kenya ema yiero ng'ama gidwano tel negi. Ma ka giyiero ng'ama tin no to mano en dwachgi kaka jo Kenya nikech mana kaka constitution wacho ni the sovereignty is with the people. America wacho ni we the people. Koro ka jo piny dwaro ni otel negi ng'ama tin to wan gi 1 year from today mondo gidhi giwach ni gidwano tel negi gi ng'a. Mano ok en paro ma ng'ato nyalo dictate. But Atwoli be ja Kenya. En bendo biro go kura. En kipache kata jok ma winje nyalo neno ni odwaro jok ma osekoma matin nikech nitie jok ma bende nyalo bet realities mag ji Joyce opogore. Reality mare en niya nyaka mondo tel ne Kenya yo maber dwaro experience. To experience I gather with time. To ng'ama tin pok oyudo time no to gather that experience. Man according to Atwoli gi jok ma nie ng'eye. Koro neno ni mondo Kenya odhi maber according to him it will require experience. Experience no joma tindo pod onge gi time to gather it. Gi tem kao thuolo mondo gi gather kae to gibi gitel bang'e. But joma tindo be neno ni it doesn't matter, experience no komata. Gin gidwa ni gitel kawuono nikech the agency mar change ma gidwa kelo. Koro jopiny madhi yiero to bire penjo mipenjo no. Ni to change ni en ang'o exactly nikech change ni ema miyo joma tindo kaka Honorable Sifuna gini sewinjo kawacho ni President William Ruto oko deserve kata 1 more day in office after this term according to him. But koro penjo mipenjo no is the main theme. En a change mane midwa kelo. Koro osiepe machalo milagini mabende nie diere. Ochunge wang laini tir. Ma kata ka en referee to koro kiane mpira ni oloyo koso pok oloyo. Nikech gichunge wang laini tir. Koro osiepe gi emo buru go kokinyi sani ni time oserumo mar chunge wang laini. Gi yang kuma gi. Iza in koni kata in kocha. Koro onengo bed ni agenda biro straight. Tiwachonwa niya, wan kaka Roots Party, ka wadonjo, wach maduong' mwang'e ni chando jo Kenya en economy, uchumi. Ma e gima sirikand ni osetimo, to wapogore kode kuom ma, omiyo wan wadhi timo ma, to fix wach uchumi, omiyo miwa uru telo. It is no more time mar one term, no term, sijui what, ni wan be okwane 1 term, be okwane 2 term, be waonge term. Mago to koro bantas weri godo. Chung'e adieri ni kawacho chumi to ma e proposal mwakelo to mae kako dhi fix uchumi. Ka I feel ni SHA ok ti kendo health care system rach. Awinjo kowacho kaka dakteche osegomo to pok aneno dakteche kogomo ne national government nikech the structures bendo keto dakteche e lwet county government makopo ni county XY nigi shida to en mgomo mar that governor. To sani awinjo kosiepa ni beef keto gite e wi sirikal mamalo ni dakteche gomo jopuonj pok ogomo nyaka ne William Ruto ka hotel. Kendo jopuonj osendik mang'eny moloyo telo machien mosebetie gote nyaka sani. Ka wawacho to mana machone mane gigome kapod Uhuru ema nie telo to gi kapod Kibaki nie telo. Mar Ruto gidhi gomo to sani. Maybe samoro mbele okwanyal ng'eyo. But gimatemo wacho mago to mana by the way gimatemo wacho en ni kopo ni healthcare system according to you okti onengo sani koro wadong gi 1 year. Koro it is no longer about whether this government will fix it or not. In koro biabia gi proposal ni kaka opposition tiwachnwa niya wan shani kadonjo to ma e gimwadhi timo to bro fix weche machendo kuom healthcare kama.
omiyo miwa uru thuolo mondo watel nu jo Kenya kaka duond bura makama mondo walos weche mag health kogike weche mag gope magi ma e gima wadwa timo to fix gik machalo kama nikech gigi wacho the what yot but the how e kuma problem nitie yot mondo awach niya wan ok wabi kawo gope kwa donjo mano to yot but koro japiny sani nikech jo Kenya kaka iwinjo wacho ni jomatindo bende koro gin sanja maduong' kata population maduong' mar Kenya jok masani wadilgo kaka Gen Z, Alphas, to even a bit of a larger population of millennial. Nigi information at hand, kata e simbegi. So, okoromo mondo nyisgi anyisa ni wanok wadhi olo gope. Nyaka koro ya kanyo, misud mbele, inyiswa ni wanok wadhi olo gope, but gigi te wabro timo, mae kumu wadhi gole pesa. Kata wanok wadhi medo tax, nikech awinjo ka kocha wacho ni dignity of payslip. Wanok wadhi kao tax kuom jomatiyo, to gope be ok wadhi olo, to mae kumu wadhi gole pesa. Maybe gin gi kama chielo mopogore gi kama pesa nitie. Koro mane conversation mowinjo wabedgo, to kapok ochopo kanyo, ni an kaka jagong ombulu, tich ni en biro mana nyisa ni watimuru gini obed one time, to kinyisa ni tok mano, kisewe keto payslip, dignity e payslip, kaeti isewe olo gope, to wadhi loso gik mwadwa loso gi nango nikech at the end of the day reality en ni gigi dwaro pesa mondo mi wachul ne nyithindwa pesa mar somo mano pesa mondo mi wachul polise jopuonje gi jok matiye sirikal te wadwaro pesa in kaka ng'ama ochung' kata chama manyien madwa kelo nwa lokruok e piny Orenga Jimmy gini should be telling us now ni ok wadhi olo gowi ok wadhi medo taxes to mae kama wadhi gole pesa maburo loso magi. Mheshimiwa Kopiyo in korka kori jomatindo podi ohore gimanya experience kose gitim nango to kweth maketo sirikal tesreni bende oseyango ne ji agenda moro malongo makata ji kawacho kata kagoyo poro ni yes ok wadwa jatelo makama to kwang'iyo jatelo machielo ni at least osechwalo nwa gik moko e mesa makata kwago kogro racho ni adiera eto nyalo tayo weyo makare moloyo jatelo makama kata matiyo gi sani. Joyce nyoro ne an dala kendo nyewa bedo gi arambe moro ma jopuonj Rongo koro no luong joma mamanyo kombe mondo bi mondo mos jopiny na neno vijende mang'eny momako dhoga nono katiba wa to gi chike ma Kenya ka oyango maler jok manyalo chung' e kombe mag telo ne pinyni kendo gin gi right to nigi katiba mokete koro miyo gima ne jaduong' Atwoli wacho an kanyo kariwora kode paro nikech nitie katiba yango ni kisegike higa moro higa 18 minyalo go kura tieni nyalo decide inyalo bedo telo n'oganda koro gima dwa wacho mana matin en ni sloganeering aina moyo mar one term two term three term long term no term ok nyal konyo gima nyalo konyo ni ya ka I offer yourself for leadership ibed ng'ama tin ibed ng'ama duong' kone jo midwa telo negi ni an paro na mar kelo dongruok kata kelo lokruok e ngimau en gima in fact na winjo ka osipno dedo wacho ni Sifuna nigi moment it will depend how he sees at the moment gima ng'eyo machando Sifuna to gi opposition gi ng'eyo gima timore marach to kaka ginyalo timo maber to ging'is jopiny giwacho mani taxes ni malo inego ji mondo giketwa ni wan koro ma alternative thought marwa about these things onge ingene pengo gimoro yom kabisa chalo gi muko ot inyalo tieko mana one day tisego di piny but you will take a year plus kigero od so Kopiyo just kapo diwe muko ot Joyce igo kumora mora kata kigo kamora chiel to orore te to sawa lakini gere to nitie kaka nyaka tuwe tol kidio kiket anyhow gurmala nyaka nind in a certain way
nitie mok luore wi wadgi to gima luore wi wad but kimukete gaga anyway. Yes. Bimbele Koro mane omiyo owacho niya, jo Kenya duto tete mosechopo e higa mar go kura nigi right mar manyo kombe mondo gitel ne jopiny. Luore ka giuso agenda margi ne jok ma gidhi telo negi. Omiyo gima Natuli wacho no an kanyo to kariwora kode nikech adieri man kende ni piny kane Baba Raila Amolo Odinga pok otho no o advance conversion moro ni intergenerational conclave. Matiende niya e Kenjwani wan gi Kenya achiel ma wahero wan duto, joma tindo gi joma dongo, joma bocho gi joma nyidunde, joma mine gi joma chuo. Koro matiende wadwa nobed gi wach moro ma wakelo the energy of the young and the wisdom of the old. Kae to wabiro gi a strong political environment mar Kenya ka. Omiyo ok wanyal bagwa ng'ato on the basis of ike. Ni ng'ani oti ahinya ok nya telonwa, ng'ane thin ahinya ok nya telonwa. Gigo te wadwa ni mondo blend, mondo wabed gi the energy and the wisdom to push this country forward. Yes. Maka gibedo blended e yo makare to gino mabe osebed kiwacho kose en too early mar yango agenda ayinya nikech bendo ywak ni kweth maketo sirikal tesre onge kod agenda nikech adiera pok wawinjo gino ma ongiso nikech winjo kanyo kodede bendo wacho ni yes wacho ni gini rach kuom ranyisi wacho kanyo ni kinde mathoth gisebedo ka gi goyo siasa ni wabedo ka waresto dignity mano mar payslip kaluore kod kaka giwacho ni jatend piny masani osebedo ka miyo jogo machamo sara dwe ka dwe ing'ado suru mathoth bende gisengiso ni yes obo resto dignity mar pesa wabu bedo kwa time yo makama agenda no bende mang'e ni jopiny osebedo ka yuago kendo atulo wacho ni agenda to pod ionge agenda bende kweth maketo sirikal tesro semewa yo makare mheshimiwa kapok wadhir mil ing'e ni ji mang'eny matho wuoyogi nyalo chayo rais ker Ruto William Samoei Ruto e yore mang'eny to yo achiel ma osekelo go lokruok e siasa mathurwa ka ni otemo ni kogo siasa ne to wacha agenda. Ing'e ni chon ne ji galvanize jokura moko ni wan mine, moko ni wan ojende, moko ni wan jo kabilani, wan jo dhoodni. To en e kende ng'at achiel e Kenya ka mosetemo ni mondo lok trajectory olok conversation ma siasa kaluwore gik ma ogombo ni mondo tim ni jopiny. Kendo kata sani pod maintain kane mar hasla chakoro dok chien to kelo nwa Singapore. Kendo Singapore ne masani koro wachuo wang'wa tir ni nyaka wachop kure Singapore. To kendo koni kako wachopo Singapore mo chako nyaka gimuluongo ni National Infrastructure Fund. Madwa golowa kama wantie ni tutero wakanyi Singapore. That is what we want to listen to. Kata pok gi consolidate gi into itemized agenda items. To wadwaro ni mondo winji ni okay ma ogibitimo to gidwa timo mane. That must come out from that. Okwanya wacho ni pod piny chon nade to mage wadwa megoro decision. Yeah. Mila. Yes, another wacho ni do president meet ndi kendo akapar kan tinga madonge meet malo rais. Number 1, ntiki ko wacho no the team. To ngeni Kenya ka gimoro amoro ikete budget. To ntiki kumero wacho mang'eny mo wacho meeting to poko bete budget to budget beno somo. Koro gigi aworo gani pesa dhi wuok kanye. Number 1. Number 2, sani meeting state house every week pesa ni nikech pesa ni yakanye miketo go meetings state out every week. To ngeni ya sami keto meeting state house ni nti kude mang'eny Kenya kama ong'ato kunya kata dhi hospital nikech hospital onge yath. Kata ka hospital ndi county kata kure pesa mar county wuok e national government. Iwinja. Koro priorities make president ni a problem emomiyo jo Kenya go koko. Na ntie ngeni ngata ene mane telo sani mangiso ni en manifesto mare cha ema nyako implement. Iwinja. Sani odonja 2060 to poko tieko manifesto mare mano wacho cha. Iwinjo. Sani nyithi school fees chando. Okay? Bech mafuta ni malo. Okay? Mangiso ni bech kaka diesel affect economy te general nikech diesel affect agriculture everything industries gimora mora. Koro gimocha na chiel. President osetimo mosetimo lakini agenda necha mano wacho no timo cha botimo hapana mano adier. Number 2, wastage e serikal mare ng'eny zaidi. Meeting motimo pile gi pesa mimiyo ji state house kacha pesa ka Oromo timo gik mang'eny kabisa ground ka imocho ni ya
wayieri mondo itinwa. En odich nikech ogo siasa. Okay? Ema wacho ni ya siasa ni bober gi president ok ober. Nikech pesa mar siasa nitie to pesa mar tiyo ne jopiny onge. Kiwinjo pile en tax mimanyo kaka fund gi gin taxes. Lakini pesa kosekaw sani winjo ni kaw pesa kumora achiel. To be wanyalo pogo jatend piny gi wechego mag siasa diera nikech wang'eyo ni kinde ka kinde piny Kenya ka wasega bedo kwa yiero jatend piny ma ja siasa. Bende nitiere kaka wanyalo pogo jatend piny gi weche mag siasa. Miwacho ni pech siasa nitie to pes tiyo ne jopiny. Ing'eni nitie gimoro ni nitie governance gi politics. Time mar politics en time makoro wadhi e siasa, wadhi chung'. Wadhi nyiso jopiny an adhi gero daraja ka, adhi gero ndarani, adhi medo classroom. Wane siasa, wakelo promises. Kwasedonjo siasa onego donjo e governance part. Gik mana nyiso na dhi timo ka. Koro tija atimo. Inyo ka president wacho ni siasa kochopo to wadhi ng'iyo scorecard. An asetimo affordable housing, asemiyo Nyota Fund, owacho ni koro gidhi ng'iyo gik ma gisetimo. En gi mano is normal. Nyaka wach gimo timo mondo wang'e ni assess tije. Lakini opposition tijgi sani gikosoa. Lakini time mar gine biro, mar manifesto. En karamo, wadong mana gi higa sani kod jitiyo, in fact, wadong gi higa chiel. Ema koro no ka koro president bose luongo budhe, nikech koro wadonje session mar siasa. Iwinja. Ka den president maber en ya, sani ne gitiyo ne jopiny, kochopo koro higa ma koro siasa donje ni. Koro scorecard, koro dhi nyiso anasetimo ma gima opposition, wan be koro wadhi kaka wadhi form coalition ni. Wadhi come up gi manifesto. Iwinja. To manifesto ni dhi bedo based on shida mwasekale gi tenda la ma president Pavani. Wadhi ng'iyo gik ma jo Kenya dwaro zaidi. Koro time mar manifesto biro. Ang'eni kata mheshimiwa ni en gi manifesto mare morito go MP masani. Mong'eno dhi ng'iyo kaka odhi tiyo to manifesto chemo dhi tiyo go mondo onje siasa. Koro wan be kaka parties man opposition. Time mar manifesto ne adang'e ni en time mane ma koro ber mar mondo mi jo siasa oyang manifesto magi. Giyange ka wang'e ni dul mata weche magiere pacho ka IBC bende no se keto timelines mago mag kinde mag campaigns mabro bedo katimore koka riambe en kochakore dwe mar mano Mei dwe mar beach mano mahiga ni nyaka wanyalo wacho ni nyaka chieng' tarik 7 dwe mar 8 mano higa manyien ma official campaign season bro bedo karumo. Dwe mar 5 ne mowinjo be ni yange manifesto kose manifesto winjo be ni yango chon. Ing'eni manifesto ni number 1 kaka ing'e Kenya ka. King'iyo ndalo machon ODA manifesto, UDA manifesto, they had so many similar things. To Kenya ka siasa warach. Koyo nyagolo manifesto mare to opponent mane kosewinjo manifesto mare cha idhi kaw mang'iew professionals ge te ma manifesto no donje karaka. Koro parties mang'eny golo ga manifesto timing ma proper. Makata sani nitie joma kogolo ni ng'ene jogi nitie telo. Gin gi itiko mora mora. Koro parties mang'eny rito ga gigoye mondi lakini team mar manifesto loso ga manifesto. Koro timing en ya kaka nanyisi defections biro mbele ka. Sani nitie kaka Sifuna gine wacho ni onge party. Gine ODM on paper. But ng'ene kaka defect nitie by election. Koro defections biro mbele ka. Emo wacho ni gini time podi. To kochopo next dong jidhi resign. Joma tiyo joma timamo. Manifesto dhi wuok from next year. Kose vunj bunge. Koka jikoro ng'ene an kora onge Ruto, anawuotho gi Kalonzo. Koro iyawo, oyawo. Manifesto dhi work next year. Yes. Odede. We're very practical and we need to debunk some of these things Bilamamila Wachokagi. One, for the first time, the leadership mar hospitende wakata kuonde thieth poko wuok oko mo complain ni pesa ok chop negi. During the time mane watiyo gi NHIF, nitie kendo ute fwambo unyalo yudo gigi archives mang'eny ma ninyalo yudo ka medical superintendent mochung' ne osiptende gi ne wacho sate ni pok gi receive utimo thieth koro ubandha pesa cha mondo wuog NHIF mochopnu was a problem. Sani, as we speak, poka winjo kata chiel ka nitie to umbe unute fwambo you can actually share with the people. Onge osiptal mora mila makwer ni pesa pok gi receive. Omiyo onge situation ma yath onge unless ni county no emotamore ng'iewo yath tok ni national government kata SHA otamore timo gi nade miyo gi pesa omiyo koro gionge yath nikech pesa otwe. If I am lying, you can confirm that. The problem mantiere en ni ng'ata chiel kata ji ariyo kata kweth moro odhi osiptal to temo tiyo gi SHA to samoro obedo rejected kata nitie problem momiyo ok otiyo.
This is what we want to fix as a country. But okinyal lump them together. Yathonge osiptende kiangango. That is a lie werigo kabisa. Osiptende nigi yath to osiptal maonge yath. Mano ni under county government. County government no. Onengo wachinwa nang'o momiyo nikech national government kendo SHA to onge chieng' ma osiptal moro amora man under county osewuok mowacho ne joma wan SHA otamore release nwa pesa koro miyo gimwa ng'iewo go yath onge. That is not there. Then kwabire gik machalo manifesto miwinje wachogi. Kawuono kagolo manifesto naka. Jopiny nitie, they can tell ni Meshako Dede manifesto ne wacho kako piyo kopo. Kwani jopiny ofuok ginyal neno ni manifesto no Dede manogolo kopiyo kopo mana ire. Koro ang'o miwuono wania ni nyaka wapandi nikech jomoko nyalo ka onge to onge kwera ni onge to wabro lose. Nikech jopiny uneno wa jopiny ong'e ni macha to ne manifesto ng'ani. Kwani dong kata sani the so-called opposition dong kata sani usewacho mang'eny ni gino president ogole chat GPT, gino AI. Ang'o miyo mago tung'e fwenyo to manifesto to koro kwabi fwenyo ni mato ne mar Joyce mila okwale akwala. So golu manifesto uketi to ka onge to wach ni pod onge lakini walose obiro. Then mogik kaber to nengo wan kaka sani piny luo nikech wawuoyo gi dhowa nikech mar piny luo kaka piny luo ok wabi wuok wadhi e coalition maoko maonge gima promising chal kama ka ichopo awendo ma wuoke to kopio wuoke ka samwa wuoye ni barabara ma wuok cham gi wadugi ni kabiro kalora nen karingo dhi Dede kadhi nie process to chiro mara nen kama lore kadhi dala kata kama barogo kadhi dala nitie at 94-95% completion to barabara mowuok Kanyawanga ka ng'ado makalo yo Gwenga Wall kabira wendo kalo dhira pogi ni in the process okibi wuonda ni monda will gigo te gi one time slogan nyaki kelna either super highway monda will gi barabara madhi nyimego nikech kora nyalo wacho niya barabara to ne iloso lakini jogi to koro kelo na super highway koro nyaka kaw super highway awe barabara matin to kama iloso na nito aweyo chiro man 95% completion nadhi go koko ni one time monda will gi one time nyaki miye chiro maduong' moingo moseger na ranenja. So that is what we are telling piny luo. Ok wadagi jok ma ringo oko kuno ringa kendo wang' ni bende piny luo wan maber nikech jakom no wewa to koro wayie wanyalo keto bet ariyo wabe wanyalo keto double chance kumoro enga jimi ringeno oringa koyudo to wabe wabo malo we kuno wawacho niya piny luo no keto double chance ka koni olal to kocha wayudo to kopo ni idwa ni wawuog te wabwa luwi to kireplace nwa chirni ka gi gima ber moingo gi be okireplace nwa barabara ka gi gima ber moingo gi mano miriambo. So opposition kel nworu kaka piny luo wan waikore ni candidate mora mobiro kata mila ko biro gi jatende ma iluongo ni jatende party leader ni Wajakoya onengo warwake to wabed piny to wapenj ni Wajakoya wati William Ruto miyowa ma ita ng'ome miyowa nyake miwa maduong' moingo ma kendi ketnwa evidence gi proof mar ni okena ina wach then wabiro luwi to kopodo mano tamore to piny luo dhi go ne Ruto kura erokamano. Mida medo mheshimiwa kapok wadhi yweyo. Aparo ni gima Odeje wacho no en adieri kabisa. Gimoro aneno katimore ne opposition ka. Samoro uluongo gi kata e od fwambo kuondegi kendo sama gibiro to jopiny rito gi sironyo warito gi sironyo ni kawuono to megi pap warito mondo koro giyudo a national platform ng'eni gi ramogi ni winjo piny mangima nyaka joma ni US ng'iye koro irite gi sironyo ni mondo kawuono iwinja ni ng'ani dwaro telo mar piny odhi wacho ang'o and they have continuously disappointed us nikech irito ni mondo idhi winja ni ng'ani nikech ka en gi hype malich wacho ni nyaka bed ni ng'ani gi paro maber koro komi thuli koro wachi
to kata gimoro achiel monya wachonge, which is an embarrassment. To adwa wacho ni wan kaka oganda Luo adieri man kende ni tend William Ruto ni osemowa gi weche mang'eny. Ngeche king'iyo kura mane piny Luo ne Ruto higa mokalo cha ne tin saidi. To king'iyo maino muketo mar dongruok e thurwa, sani kidhi Homa Bay taparo ni piny biro lweny, inyalo kata lal. Nekeche nderni oger, nitiere nyaka dual carriageway makadhe Homa Bay kata ka in Garaka okideki. Migori nitiere a lot of initiatives. Lama odede wachogo from Kanyawanga all the way to Rapogi to Awendo. Nitiere so many things. Ginene chirni. Modern market. Migero okena chelbo ogenare. So what we are saying here, one, William Ruto wang'ni osemowa to okwai loro ne ogeni mamoko dhudi. In fact, gimana encourage ni eigani wan gi chance ni mondo wabedi gi true pluralism e Luo Nyanza. Ma ng'ato ka ng'ato imiyo thuolo mondo bi ogo mbaka gi jopiny. Ing'eni jotelo be yudo tek. Koro seche mwayawo negi dhot ni gibiro kodwa mbaka. Gibira teto wachiko itgi witwa gima giwacho to wakwanya achiel ariyo kuomgi kaka oganda wanyalo dhi mbele. To gima duong' ni focus wate kaka oganda Luo to wang'ni wamiyo sirikal mar Ruto mondo wang'ni kik wadonji gi kaka party leader ma Oburu wacho, kik wadonji gi drisha. Wang'ni wadonja gi dhot rabedhi. Just 1 minute to clear two things. Watch meeting ma State House. Meeting ma State House nyalo bet ni ok mor ji mang'eny. To timore most often juma ka juma. The right question okonego dhi kata ne president. President tiyo gi budget momiye gi parliament. Koro okonego be nabet ka tagas light jopiny ni pesa motiyo go State House go. Onengo be napenja wol ma mbunge na wendo sani. Kata mbunge mara ma Nairobi. Ni bene umiyo president budget no koso golo pesa go kanye. Nikech kaka governor imi pesa gi county assembly kagi appropriate pesa to giwacho ni ma dhi office governor motiyo go kuma kama. Kotiyo gi pesa no, why is it a problem? So nengo be ni mila manyo mbunge ne to kwongo penjo to gata ndigeni ni to bene uketo budget ne president koso pesa ka ugolo kanye, because that would be the right question. Okonengo bene wa question gi umiyo tiyo gi pesa to pesa tetu wang'e ni wuok e treasury to parliament pogo pesa go ne migepe. Ko pogne mar migawo motiyo go to tiyo go, why are we having a problem? Mano number riyo adwa ma conclude on watch Vision 2060 ma otach. Okonengo beni wabedo e mudho kaka piny Kenya. Vision 2030 rumo in 3 years time. But ka president oluongo piny Kenya ni mondo wago Mbaka, okonengo beni wawacho niya pok otieko mare. Vision 2030 okochakore 2022 koyier Ruto. Vision 2030 ochakore ndalo Kibaki. Omiyo kanitiere anybody to account the major part of Vision 2030 en Kibaki go Uhuru. Kane wadwa penjo ginonengo wapenjo Uhuru kare. To kao kamano to wabi wago mbaka niya bang' ma wadwa dhi mbele nang'o kaka jo Kenya. Ayero kamano. Ang'e ni Mila nitiere wach midwa medo kata kamano mak paro no gi kanyo ing'isani wadhi e yueyo madundo. Ka waduogo to Mila bro bedo ka wacho pache kae to wadhi e thuon wach machielo mwinjo be ni watwake kawuono mano mag Ckike mag Bajed Kampen. Wakaw yueyo madundo nyakwara Mogi Ajwang' kik idhi mabor. Tabiro tinendene, motikawa kawa
Kidwaro wenda mar erokamano kaka skiza tune mari di star 860 star 416 ash. Ng'e maber niya, Ramogi TV en od jower duto. Tedo gi chiemo medo chore machiegni kodi. Wabiro iri mondo itang'nwa kit chiemo mihero loso, kit chiemo milonye loso, kata kit chiemo mano mosebedo kalombi kuom kinde malach. Koro watime kama, mang' moni bi gudre wiye kate. Kaunti ka kaunti ma intiere, obed Kisumu, obed Homa Bay, obed Siaya, kata manoero ma Migori. Wabiro machiegni kodi e chenro ni mar tedo gi chiemo. This is healthy. You know, rachengi nutrients mangen, but keto deep fried nutrients go be. Kichwake mangen nutrients dey. So that's why what you kama. Mi chiemo en bedo kanyakla kendo inywako ne lwedo ka ichame. Tudi koda Jai Lieta juma ka juma, mano kanyero tich adek, ka bende chendo ni inuoyo ngeso ka ngeso duto mana e Ramogi TV. Omit. En ngano mano mi thuolo mar donjo odwa kai? Ha? Ya warakesh. En ang'o mitime rum mar pari kai? Winjo ni gima wachoni, gima timore ka en ni pari owuon kai mano gochona, to kendo en owuon ema nosolo ni mondo abi kai. Uneno? Unok uyie ni ji ariyo nyalo herore? Iniyiego koso kiyiego? An ayie. To onge ng'ato ang'ata manyalo hero ng'ama timbe ne richo kaka in. Aneno ka ute usechako chich gi pari ka, to mano en wach mano kanyal yiego. Ukilipa na Airtel Money unapata 50% transaction fee as cash in your cashback wallet. Sinimina kushow. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' kendo erokamano ahinya kuom medo kete Ramogi TV odiochieng' ma kawuono kama watwako tudore kod chal mar Kenya. Mila nitiere wach mane idwa mede mapiyo piyo kapok wadhi e thuon wach machielo. Yes. Anada wacho ni wach telo nyaka ng'ie objectively. Nikech ang'ena nya bet sirikal kati pake marom nade. Shatiyo kiango ok wacho ni shatiyo. Wan gima wacho ni ya sirikal nigi jukumu. National government ene mano me power mondo tigni abichgi. Ok nya ng'iyo ni yo dhi penje MP dhi penya. Power nya bedo exercised directly through the people or through the MPs. To kineno kare sirikal dhi marach, mana dier, odhi marach. Nikech jo Kenya kech kayo. Iwinja, kech kayo kendo reality ground ni ya piny osebet matek ahinya. In fact, ma sirikal mos ji osetemo golo. Nikech weche tek. Tigi magisetimo moko wach ni rach. Lakini shida ng'eny e piny ka. Makiwinjo kabiro kata awuoyo gi jo Kenya mang'eny malich. Ok ni gimora more dismiss ni gini nikech support sirikal. Nyakwa support sirikal objectively. Number 1, number 2. Power ntie elected representatives, one gi MPs, one gi governors, one gi senators, gi president. Jogi te omako telo ne wach wan. Koro article 1 wacho ni wan e jotelo. Makata kuketi kacha, kokinya timo tiji nikech sani broad based, MPs mang'eny odonjo sirikal. Gionge teko mar pingo sirikal. Emomiyo wan jo piny ma kawaida, mago kura cha. Wan emomiyo nguvu mondo wapenj ka sirikal dhi marach. Emomiyo wan wacho ni ya sani weche tek, school nyithindo school fees ok chulo school fees. Anang'eyo anachunga asewuotho Kenya kata Nairobi ka. Ji kwayo school fees left right and center. Tij sirikal en achiel, onego bed ni ji somo free of charge. Mbunge ing'eyo. Nitie gik mang'eny ma sirikal ok tim kaka dwarore. Emo wacho ni ya gisetemo lakini kuma gilware be gilware. Wa accept ni gilwar gitemo mondo giket pesa kuma onego bed ni gikete pesa. Mane gima yo ka jopiny. Yes. Hai, adwa ni walok taga. Wadhi e thuon wach machielo. Wang'eni duol mochung' ne yiero kod kiewe pachuka ABC nogo chapa e oboke mar sirikal Ckike matayo kaka ibiro bed ka itiyo gi omenda e campaign gi kiewo mar Bajed. Ma ok owinjore jachung' kadhi e kinde magintiere kisera mar ombulu. Ahinya to mano gik mabiro bedo katiyo mane yiero mar higa mar 2027 kod abiro. Winja ne report mano losno odiochieng' manyoro kod jafwambo marwa Walter Nyambaga e kawadonja e twak marwa achiel kachiel. Wawinja ne monde. Bang'
Bang' pacho kendo jo Kenya wi chik rido kenge mag tiyo kod pesa mag kampen, IBC koro chapo chikego e oboke moyiedhi mar sirikal, kendo koro josiasa idwaro ni mondo olure kod chikego kaka yor gayo tiyo kod pesa chadha kampen mag manyo lemo mag telo. En chik madhi neno ni oket kiewo ma jasiasa ok nyal kalo kaka bajet mar kampen, karanyisi en kom mar jatend piny ma ibiro many gi bajet moko kalo silings bilion 6.1. Ranyisi mar gwenge mag kombe makaluo, jogo malaro kombe mag gavana, seneta, woman rep e counties omi kiewo mar bajet magin kaka ma Kisumu silings milion 61.8, Kasiaya milion 54.8, to Homa Bay milion 61.8, Nairobi milion 181 e kind mamoko. Ne jolar kom od bura, IBC oketo bajet mar moro ka moro e karanyisi kar chung od bura ma Kabondo Kasipul ma oketne kiewo mar silings milion 19, Lego Usonga oketne silings milion 26 e kind mamoko. Jolar kombe mag MCA bende oketnegi kiewo mar bajet ma winjore gi tigodo ka thothgi ni kind milion 3 nyaka milion 6. Ranyisi en mar ward ma West Ugenya kama jochung' dhi tiyo kod ma oko hingo silings milion 5.1, kaka ler ward to biro tiyo gi maderom milion 3.8. Chikno lero thuolo mar tiyo gi pesa e kampen ma en oko kalo dweche 6 motelo ne tarig mar yiero nyaka ndalo 14 mar tok yiero. IBC dwaro ni mondo jachung' kata duond bura owal ng'at achiel ma ibiro bedo kaka jachung' ne kawo pesa ma isolo ne kampen, tayo kaka itiyo gi pesago kendo chano buge mag omenda mag kampen. Jachung' kata kamano nyalo chung' ne en owuon e tayo pesane mag kampen. Jachung' bende dwaro ni mondo ochwal ripot ne IBC nying jalo matayo omenda mag kampen mage. Duond buche kata jachung' bende dwaro ni mondo ochwal nyinge ji kata riwruoge mageto chiwo negi sirgo e kampen. Jachung' kata duond bura bende idwaro ni mondo miyo yaw agulu mabiro ting'o pesa mag kampen magi. Aguluno winjore obed gi nying jachung' kata duond bura kod jal mochung' ne omenda mag kampen. Aguluno bende nyalo bedo gi nying mar jasir kampen mar jasiasa. Aguluno kata kamano bende nyaka yaw mana e bengi ma ei Kenya ka. Aguluno ibiro lor bang' dweche 3 bang' yiero. Bende ibiro lore ka jachung' wuok e ng'we laro komno kata ka oponi otho. IBC biro dwaro ni mondo pedhne ripot mag omenda mochoki mag arambe mag timo kampen. Ripodno oriwo nying jochwal solro ma bende chik nogoyo marfuk yudo solro kawuok e sirikende mag pinje ma oko. Nonro mag josol omenda ne jachung' ibiro dwar gi IBC ka ng'ano mosolo solo mahewo silings 20,000 to nyaka mi mana risit. E solro ma kamano bende nyaka ler gima idhi timo godo e kinde mag yiero. Koponi pesa odonje agulu mar kampen to nyaka chwal ne IBC, bang'e to ibiro chwal ne migawo mar omenda e thuolo mar ndalo 14. Chung' kata duond burano bende oyiene chwogo kamiti moyiedhi matayo bajet mar kampen. IBC bende ogolo siem ne jachung' kata duond bura koponi okalo kiewo ma chik go puodho ne kampen gi silings milion 1 nyaka chiw thuolo ne timo nonro mag nono buge mag omenda mitimo kod odita mondo mi onon kendo chwal ripot ne IBC. IBC bende biro timo nonro ma mare owuon mar yango ka diponi jachung' oketho chik mondo okaw ni okang' mar chik. IBC biro dwaro ni mondo jogo mageto kombe mag siasa to kod duond buche mamenyo yiero ma higa manyien oikre ne chako luwo chikego ma kaponi oketho to nyalo nyuolo kum moriwo koda kafwai mag silings ma ok tin ne silings milion 2 kata tweche jela kuom higni ma ok tin ne higni 5. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Aya, chike ma kamago maduol ma tayo weche mag yiero kaachiel kod kiewe pacho ka IBC obiro godo gisani wanyalo wacho ni kinde ma odong'o mana higa achiel kende to wachopo kata wadonjo kata wadhi e yiero mar higa mar 2027. Adona chakodi mheshimiwa Kopiyo, chike ma kamagi obiro exactly 1 year to the 2027 general elections. Chike ma kamagi kwang'eyo bende gibiro e wang' sama nyalo miyo e kinde ma koro wadhi e campaign to anno ka oga kata oket kiewo makare kiwango ma kila ng'ato biro bedo ka tiyo godo e pesa ma kila ng'ato biro bedo ka tiyo godo e kinde mag campaign. Chike ma kamagi kani winjogi ne gisebedo gazetted e ka ogeyo machalo nade okongo monde.
Mokwongo en okang' malich ahinya ma IEBC ogoyo e kinde ma ne wadhi e yiero ma 2017 ne gichalo ka gima gikete kapani the framework ne ok ber ahinya. Koro sani constitution ma Kenya to gi chike mag Kenya IEBC Act to gi Election Financing Act omiyo gimbi mondo gi come up with a framework manyalo tayo kaka ji tiyo go omenda. Ing'e ni yiero kata siasa e Kenya ka osebedo an extremely expensive undertaking enterprise. Mane momiyo samoiro ko jende nyalo gombo ni mondo chung mondo gi chiwre mondo gitele jopiny to onge kaka ginyalo chopo kuro nikech pesa miole campaigns gi duong' ma kuma gidhi yude onge. Joma mine moko nyalo gombo, en gi mbi mar telo, en gi paro maber maliw manyako jopiny to ok onyal chiwore mondo mi otel nikech kango gik sa yiero to onge gi pesa manyalo miye logistics mowuotho go e kind oganda komanyo kura. Adwa ni mak paro no gi kanyo matin ni wacho ni at least ka chenro makamano ogae yo makare to obo bedo ka onyalo miyo ji a fair ground mano mar piem kapok wadhi e kaunti ma Kisumu. Yes, but poda wuoyo. Problem mantie en ni it is largely based on trust. Para ni ang josiasa ma participate biro pedho ayanga omenda magitiyogo e yo makare kendo e yo mahuyanga maonge gima gificho. Mano is the biggest challenge mantie. Nito gigi to ket kama aneno ka wards gani tie kuonde mitime gi 4 million moko 5 million, but ere kaka mkakati mane moketi mabiro ngiso ni ngani pesa moko no tiyogo ni emotiyogo to moko ma mosogo vijande gi mineka gito gibiro bedo accounted for now nikech gibete gin pesa mana malongo chuth nikech dhi kamoro wuoyo gi ji transport is account for joge ni kese account for to koro nitiere mana mimosogo oganda gidhi gi madh godo soda eto to biro accounted for now. These are the challenges mantiere a framework manyien ma jo IEBC jo kelo, but otherwise it's a good attempt and paro maber going forward nikech wadwaro kaka jo Kenya ka wamedo lony e timbe mag demokrasia gi to walony kaka pinje moko be ma campaign financing is controlled. Inyayiro ni ng'ato nigi pesa to nyiewo kura, obiro nyiewo kura kuom oganda wacho mani un ng'ato mogo kura chieng'no dhi dalaga aluf dhi chamo kato gigoni kura when in the real sense okimiyo gi thuolo mondo gi interrogate pachi ni to ka gimiyi teloni idhi timone gi ang'o, idhi support dongruok mar geyo mane kata programs wage midhi kelonegi manyalo kelo lokruok e kit ngimagi. Mesha Kodede, in kaka jaket nyong'ong'a e chego mag yiero e pacho kae mano gi dhongere luongo ni election observer isebedo mane kinde mokalo chien. Campaign financing makoro IEBC obiro godo ne chike makoro giketo piny mabiro bedo ka gayo budget mano ma ji tiyo godo e kinde mag campaign. To parni solro ne campaign bende oket kanyo ni winjo bed ni ng'ata ma oro kata pesa kata kanitiere ng'at ma omiyo jasiasa omenda mano ma derom 200,000 kadhi malo to winjo bed ni ndiko ne receipt. Bende josiasa gibiro bedo ka luwo chenro go e yo makare kose makoro nyalo miyo moko kuom gi pando kit pesa magitiyo godo mondo IEBC kik ng'e ni seche moko kalo kiewo. Kata kamano nyisa ni mak na paro no gi kanya dwano wadhi achiel kachiel e kaunti ma Kisumu mar mondo mi wawinja ne kaka moko kuom rawere manitiere kaunti ma Kisumu ochokore odiochieng' ma kawuono ka gin bende gichwalo pachgi kotudore kod chika Bajed campaign. Wawinja ne monde. Restoration movement sisi tumepatia vijana kipaumbele, tumepea wamama kipaumbele. Hatuendi kufanyisha hawa vijana nominations, hatuendi kuomba zile nomination fees. So tayari tumewarahisishia kazi, so tunaomba na IEBC ipartner na sisi ili tukapate kuinua vijana, tukapate kuinua wamama, wakapate kupata fair ground ya kuuliza hii viti ya uongozi. Kwa sababu ukiangalia kama sahi vijana sio wengi, tuko na huo uwezo wa kuvuta hizo resources zote zenye zinahitajika, especially kama kuuliza kiti ya governor, kuuliza hata kiti ya president. Kama kijana pengine tunakuwa na uoga. So tunaomba IEBC wanapenda kufanya hizo vitu
wakuwe na consideration kwa vijana na wamama, wakapate kuweka fair rates zile ambazo tutaweza kumanage kama vijana na wamama katika nchi yetu ya Kenya. Okay, erokamano ahinya. An iluonga ni Joshua Pio. Wuok Kisumu East Sub County, Kolwa Central Ward. Koro wabiro odiochieng' ma kawuono to gi chama mar NRM to gi IBC sani wakwayo IBC ni mondo ka giyie to gi consider vijana masani nikech kwadwa chung vijana dwa chung tineno ka budget ni malo. Vijana ok nyal nikech waonge gi resources gi wamama gi mine ma tindo ok nyal. Koro wakwayo IBC ni mondo gi timnwa gimoro mondo ka wadwaro chung to wayudie budget moro manyalo konyo vijana nikech king'iyo economy masani ok favor joma youth. Koro wakwayo IBC ni kangi consider budget ni ko wang'iyo nyaka chama mar NRM mosebiro irwa kasani ni giko wacho ni nomination fee jo ok gibi chajo youth gi wamama nikech ging'iyo ground to gineno ni vijana ok nyal gisebedo considered kaka marginalized people. Koro wakwayo IBC ni be gi consider gima chama mar NRM ni timo. Erokamano. Kwa majina mimi naitwa Rogers Wanyancha, mimi ni mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha NRM. Nataka kutoa mawazo kwa hii masuala ya IBC. Kwanza vile walitoa hiyo budgeting ya campaign ni kwamba wana encourage corruption, sababu vijana hakuna vile unaweza kuwa na capacity ya kutumia hiyo pesa IBC imeweka kwamba ni kiwango cha kutumia katika campaign. Wewe unatarajia rais atumie 6.1 billion ila mshahara yake kwa miaka 5 ni chini ya milioni 200. So unatarajia recover hiyo pesa nyingine kutoka wapi? Hiyo ndio encourage mabwenyewe kuingia ndani kufund campaign, alafu ndio wana mess taifa letu kwa kufanya matenda kubwa na kufanya ufisadi katika department mbalimbali na Wakenya wanaendelea kuangamia. So mimi nasema the budget ya president haistahili kupita 2.9 billion, sababu ukiweka logistics zote na operations haistahili kupita milioni 10 kwa constituency. Kwa hivyo sioni vile walikuwa wanajaribu kuangalia hiyo masuala ya kuweka budget ambayo ni iko juu sana. Nyakwara Mugejuang magomo kuom rawere manitiere county ma Kisumu ka koro gigolo pachgi kotudore koda chika Bajed campaign ma dul matayo weche mag yiero e pacho ka IBC nogoyo chapa kotudore koda pesa mibo bed ka itiyo godo e kinde campaign. To nitiere weche mabende wuok kanyo ka gin korka korgi giwacho ni chik makamano nyalo miyo moko kuom rawere ama onge pesa kata malwetgi podok mormor seche moko ok ginyal chopo kiwango mag joma moko kata josiasa moko ma seche moko nitiere telo. To dedi winjo kanyo ka moko kuom gi bende ngur kanyo ni joma mine kachiel kod rawere winjo be ni gin to gin bendi keto negi kiwango gimoro e kinde makoro IBC ogolo pesa mwinjo be ni tiyo godo. Kuom ranyisi jolar Kampen piny winjo be ni tiyo kod omenda mano mar bilion 6.1. Jogo malaro kom mar governor, senate kachiel kod woman rep e counties mopogore opogore bende nitiere kiwango moket negi. Chike makamagi bende gimiyo rawere a fair ground kose rawere kachiel kod mine nyalo hinyore. Pero kamano Joyce, nitie gik ma important campaign financing kod chike mokelgi. Malich moloyogi en setting up the upper limit no. Upper limit no ema kelo the fairness madwarore election. To upper limit ok nyis ni oganda matindo nyaka ti gi pesa no. Nyiso ni ka ginyalo bet gi other areas ma ginyalo innovate ma gi team campaign margi ma ok gichope limit no to pod gina sawa. The problem en ni IBC temo keto mondo ka gipiem gi joma moko ma diponi ni gomenda malongo kata ni gi support base ma kelo menda to kik bed limitless makoro election no dhi bedo more about money than issues. Koro IBC temo mana ng'iye mamiyo constituency kata kar od bura ka od bura omi kiwango ne, meaning nitiere kuonde od bura moko ma geographically ok giduong' ma biro kwanyi transport mang'eny mondo ring around
to nitie moko be madongo kaka ibro yudo ka pinje machalo Turkana kidhi ng'iyo mek gibro yudo ka dongo nikech mondo ya e tung kaka sani ka koro ne campaign mar governor ma Turkana for example owuok mondo governor no owuok e tung Turkana achiel nyaka tung Turkana machielo opogore gi governor ma Lamu kowuok e tung Lamu konchiel nyaka tung Lamu komachielo so nyaka yud ka omigi omenda mopogore opogore kaka the upper limit finances maginyalo tiyo go at the upper limit but kuma nitiere challenge maduong election te en oversight duol matayo yiero onge gi capacity mar timo oversight mar kaka pesa gitiyo challenge mar ariyo and the open disclosure from the political class onge kaka jochung kata jo siasa bro bedo gi open disclosure te kuom finances magidwa tiyo godo kata matiyo e election gibro mi bathe ma idwaro ni to nitie bathe moko ma ok nyal nikech kata mana sani kata wan gi duol kaka koro commission machalo KRA gin gi mandate gin gi laws gi everything to pod ji dodge Kenyans pod dodge timo ohala ka to timo kama to timo kamacha matene ni uledhi moro ni uledhi nitiere ei piny Kenya to kendo uledhi ni ok nigi jo siasa kende jo Kenya bende jo gombulu bende nigi uledhi go nikech sani kidhi nyiso gi niya an kaka Honorable Kopiyo sani koro chiko tweya ma pesa manyalo tiyo go mondo ayud kom maka en mana ma to kang'iyo transport gi kaka logistics madwa tiyo go pesa ni tin ok biroma to koro manyalo miyou malang onge ibiro mana winjo ka japinje mosewuok ni ma lwete lit ma ok mi ji gimoro oseweyi koro chal ka gima chikegi emo mi dong kendo chikegi ema koro chal gima mi dong koro chikegi nigi bergi to bende nitiere bathgi mabith ma samoro nyalo ng'eto nikech ideally ne ok owinjo bed ni dong nikech chikegi nonego bed ni konyo mondo oyier ng'ama owinjore to samoro in e ng'ama owinjore no but koro iweyi nikech joka kodhi obet e bunge la mwananchi gi to giwacho ni in kaka koro ka waluongi ni konywa to kikonywa itiyo gi wache mag IBC ni chiko tami in koro donga kanyo IBC no timi nade so gini en challenge konchiel ber nikech oketo equality moro to konchiel bende onyalo tamowa nikech jopiny nigo ledhi gi bende mana kaka sewacho no ok jo siasa kende ang'e ni yot siemo wang' jo siasa to jopiny to seche moko wawe mok wasemo wang'gi nikech waparo ni jopiny are right all the time so chalo biashara customer is ever right jopiny bende nitie kuonde ma gin e wrong koro ok wabi ng'eyo kata mana sani waseneno mana chikego yes regulations go to pod ok wadhi e details mwafwenyo niya gigi gi calculate gi kopogore gi wach mar geographical situation mar constituency kata county kata ward ang'o kendo magiketo in place nikech ng'ato kaka Kopiyo let me just use him as an example nikech en ka kodhi chung Awendo kata odhi chung Migori o IBC ofwenyo nade ni komanyo governor ma Migori to Kuria obro dhi e diriyo Nyatike obro dhi e dichiel mondo gi calculate gi gik ni figure ni ema nyaka otigo nikech onyalo dwaro dhi Kuria dipar odhi Kuria diriyo to jo Kuria pod ok winje odhi Kuria East odhi Kuria West jogo pod ok winje dong nyaka dogi kendo dogi so ere kaka IBC gitiyo gi method mane to calculate ni omenda ni Oromo dhi Kuria gidhi kacha nikech kadin arakoro gi kare gichiw chik no wenia kuonde go idhi diriyo ok dwane ni kuno didek nikech mano e kadang wabed niya we are sure ni omenda ni dhi romo to ere kaka bende gibiro ng'eyo ni mheshimiwa kadhi Awendo to odhi gi ji adi Awendo nikech nitiere group ma bende wuotho go kaka jatelo be onge ma wuotho kende so ka nitie joge gitiyo gi method mane mondo gifweny ni trip ma Awendo obro tiyo gi geche 3 kata geche 2 samoro obro tiyo gi geche 10 nikech jopiny bende oledhi gini malo ineno kaka joko Kopiyo ene midhi lande to kibiro kendi ineno kaka wuotho kende kamwana
macha onge kuma dhiye. Koro wan gi mbaka mang'eny mwanyalo go e wach chikegi nikech an to me, yes, they appear good, but pod nitie fuondegi matindo tindo mang'eny ma pod ok understand, manyaka wakaw time mondo wabwa understand kwa ng'enia. Kagi wacho ni e ward na ma South Sakwa onenga tigi $1,500,000 kaduogo piny. Gigona kwan gang'o mondo gichope $1,500,000 no. Giwacho na ngaga bro dhi edidi to bonde mala bro dhi edidi monde ka $1,500,000 no rom. Gigo kwan no na. To ngora ti dhi edidi. To jogo bro winja ka dhi diriyo magiketo na. Aya kapok wabiro wakili Mila dago mar mondo mi wadhi e doho mano ma Milimani kama achije adek kama itudo kod nek mano mar laktar Victoria Mutiso odiochieng' ma kawuono chopgi e nyim doho mano ma Milimani Law Courts bore Nairobi ka gintiere nyim magistrate Paul Mutai. Winjane kaka burano dhi mbele mana matin mondi. About other firearms suspected to have been used, and we need to subject them to ballistic for forensic analysis. The CCTV footages that were retrieved, the same have not been subjected for analysis. In order to identify the respective role each and every respondent played in the murder of the said Dr. Victoria. Your Honor, from the preliminary investigation, the investigating team have established that the first respondent is the one who fired the fatal shot, while the second respondent was driving motor vehicle registration number KDH 600A, a black Prado which was used to block the Uber the deceased was using, that is Toyota Passion registration KDJ 609D. The third respondent, Your Honor, is the one who dropped and picked the third respondent, Your Honor, is the one who dropped and picked the first respondent at and from the scene. Your Honor, it's also worth noting that there are other accomplices have also appeared before, are in custody by the miscellaneous number E3495 of 2026. That is Republic versus Rose Mbithe Mulwa, alias Rose Mbithe Ndetei, and Chris Mulwa. And also, there are some who are at large. Your Honor, we have several witnesses, about 50 of them, whom we are yet to interview and record their statement. That's why we sought for the period for the respondent to remain in custody. Your Honor, the team believe that if the respondents are released at this stage, they might interfere with witnesses whom are known to them and the pending investigation, as some of the accomplices are still at large. Some of them are police officers. Your Honor, the murder
of Dr. Victoria Mutiso has generated a widespread public interest and outrage. The circumstance which the doctor was trailed and eventually killed. Consequently, Your Honor, if the respondents are released before we conclude our investigation, they may be exposed to retaliation or even mob injustice or other threats, Your Honor. That's one of the reasons we pray for their continued detention, Your Honor. Your Honor, the respondents are flight risk since the offense that they'll be charged with at the end of the investigation is a capital offense, and some of their accomplices are at large, on the run. And due to the public interest that the matters elicited, Your Honor. Your Honor, for that reason, we pray for 30 days to continue to be with the respondents in custody so that we can continue with our investigation. Your Honor, that's all. Nyakwara Mugejwanga jafombo marwa Cynthia Onyango luonwa wach makamano kendo matut kotudore kod buchne kamano mar laktar Victoria Mutiso wabobedo ka wamenyo kata wanyisi kata neno achiel kachiel e weche manyien mamoko magudich makawuono. Adwano wakaw mana yueyo madundo kaito waduoga wadhi mbele kod twak marwa, kik idhi mabor. Oh yes, Nyakoromogi. Ma en ngomo wake. Kama wuok tich Nyakoromogi jwang tugo kwa street Nyakoromogi jwang kwayo mari, ote mari Nyakoromogi jwang request time. Tichario, wale marasta wako namna gani, wanasema namna gani? Rege Iowa. Tichadek Nyakoromogi jwang ama nyojo tobe miero sana katogo Mbaka tu pole pole tu. Tichangwen en ching jodongo. Easy. Kama nene, kikmano timo chon sana Nyakoromogi jwang ngomo wake Ramogi TV. Kati cha beach, Nyakoromogi jwang sukuzo wake. Sukuzo maliet Nyakoromogi jwang agoli Kenya kati nyaka Congo Brazza. Sapar, gideka faga beach Nyakoromogi jwang nyaka sapaga Rio Ramogi TV. Usikose. Liet mara tari. En ngano mano mi thuolo mar donjo odwa kai? Ha? Ya warakesh. En ang'o mitime rum mar pari kai? En winjo ni gima wachoni. Machiegni kendo Nyakwara Mugejwang mar mondo mi wadhi mbele kod twak marwa e chal mar Kenya chike mago mag Bajed Kampen gotudore kod chike maduol matayo weche magiero e pacho kae IBC nogo chapa ewi kwan omenda mibobed ka itiyo godo ne jolar kombe mopogore opogore mag siasa mane yiero mar higa mar 2027. Wakili Mila apoka ka upachi kotudore kod chike makoro IBC oketogi mar mondo mi oketane kieo ewi omenda ma kila ng'ato biro bedo katiyo godo, jalar kom ten piny, kom governor, kom woman rep, kom senate, kom MCA, kachiel kod kombe mamo. Yes, mokwongo adawacho ni adami background mar chike gi.
mokwongo ni chik mar campaign financing act ni nolose 2013 mano bunge makalo cha to kane giselose to notem ti kode yiero mar 2017 to parliament kina Duale notamre ni chik no onge regulations apart from the act onge gimantie boye ma regulate kaka idhi regulate pesa ma ji tiyo gi campaign. Koro bang' mano nobedo deferred to the next election ma in 2022 to konse bedo deferred through parliament Katiba Institute nodhi e doho kane gisedhi e doho negi file petition number E540 of 2021 gi E546 of 2021 Katiba Institute and 3 others versus IBC and 3 others. Kane gisetimo case ni court nogolo uamuzi ni mondo IBC olos regulations olos chike mane buo campaign financing act ema koro gi gazette niluongo ni campaign financing regulations. Koro regulations gi ema konyo act ta mondo bed implemented. Koro gima IBC notimo ni notime based on a court order. Number 1. Number 2, court nonyiso gi ni ka gitimo gini gil regulations gi to gitim public participation. Okay? Koro in July around 23rd to 26th noluong jo political parties liaison committee noluongi Manzoni Lodge mondo gidhi gitim public participation regulations mane los gi. Koro kane gibiro to ne an one of them about a PPLC no nitie issues mang'eny mano raise concerning these regulations nikech no feel ni besides political parties representatives we also need jo raia mondo participate in public participation exercise no mondo gino bed proper. Koro IBC no wacho ni no miyo gi nyaka formal input mondo giketi nikech koto ng'isi nyaka gi team public participation magi winj gi maji wacho mondo gigo bed incorporated in these regulations. Koro IBC no riambo ni gidhi ng'iyo gigo kendo ngiso ne gidhi Kilifi gidhi Kisumu gidhi wuotho Kenya te mondo gikaw views mar raia mondo koka gi gazette this act. Koro nyoro no wabuok e email wa nyocha kane gioro no email ni gise gazette these regulations kapok giwuotho ma gikaw views mar jopiny. Koro mani kuma ne act ni wae. Koro act ni nwawuoye mang'eny kabisa. To gima rach mogik gi act ne ni besides ng'eyo keto limit mar spending idwa ni mondo ji oyaw account mar siasa mar campaign ka koro koyo ka chung to yaw account mare to account ni pesa te midhi miye gi ji te uso account ni to every 3 months koyo account to IBC ni aseyudo pesa makama tasetiyo gi makama. Koro kane gibiro gi formula mar yiero figures gi ne ging'iyo area ma constituency kaka Rom kata county gi Kenya te. Number 2 ne ging'iyo population ji rom nade every place ma ji nitie. Okay? Number 3 ne ging'iyo ni areas mopogore dwaro gi opogore mar campaign. Inya yudo ni nitie kuonde ma onge ndara onge ang'o to nitie kuonde ma ndara nitie gidwaro mana health services. Koro ne ging'iyo factors mang'eny. Ne ging'iyo nyaka ni idhi golo shede adi ka nigi ji adi venues bei mar venue kuma idhi time siasa chal nade. Ne ging'iyo nyaka merchandise gima ji golo marketing ji tiyo gi merchandise mopogore nade. Inya yudo ni ng'ama campaign e gweng' ng'ama campaign e town gi campaign mopogore. Nitie ng'ama tiyo gi social media nitie ng'ama tiyo gi road show. Koro ne ging'iyo gik mang'eny kabisa. Number 3 chikni gima noneno kendo korach go ni no otiyo mana from February otiyo dweche 6 before the election. Tingeni kaka sani kaka anase campaign dweche 3 sani aseto gi almost 2 to 3 million ma onge record anywhere onge anything. Koro ng'eni kata mheshimiwa ki campaign chakre go almost 2 years before. Koro chikni en otiyo mana 6 months to the general election. Mangiso ni chikni nokong'i sana nikech ji mang'eny tiyo gi pesa chakre sani. Koro kata gimomiyo gi ok ginyag regulate. Koro gimono penjo gi mogik niya ere kaka besides regulations gidhi enforce gigi nade nikech kata mana chik ma wacho ne jo sirikal ok onego ni tiye campaign otamo gi regulate. You know ka CS dige campaign PS dige campaign and then gimoro kendo mano wacho ni chik ni dwani i disclose identity mar ng'ama finance ko yoko timo campaign. Gidwaro kare pin gidwaro ID gi details ge te gi pesa ma ogolo ne mheshimiwa campaign. Koro gigi ofil ni gigi bo zuia ji nikech campaign king'iyo joma finance ga politicians odhi zuia ji timango finance politicians nikech kaka sani ka usipna ni domi ya pesa to akiare unge pesa ne unge gimora motimo to chik ni dwaro ni ya ka usipna ni mia finance
to nyako disclose na kumogole pesa nyako miya details gi nyaka mar KRA omiya ata a present the government gisegolo nyaka forms ma ji fill miduok ne IBC koro gini dhi buogo nikech alafu kigolo pesa more than 1 million 1 million koro dhi ng'i nyaka records ma KRA to kitimo campaign mitieko to give me 14 days after election kantie excess mora mora awati no chang ni pesa to ntie excess modong e account ni ka en independent candidate onego bono yiero kuma excess no dhiye kata ka en pesa ni kao iro charity organization iore pesa ni ka in political party kaka koro in ODM kata UDA gidwaro ni pesa mitiyo go ni ka pesa odong timiyo party oken mari iwinjo gigi koro ntie gik mang'eny wan penjo gini gigi ere ka gidhi nikech onge ng'ama dwaro mondo pesa mizitiyo campaign ichake duoke party kata duok ne charity organization okay number 3 gichaki keto ni pesa moko modong ka in kaka koro joma tiyo ne UDA gi pesa gi te donjo gimolo ni consolidated fund mano kendo taxation pesa ma ochokna mar siasa sirikal chak kao mago pesa ma okinya disclose iwacho ni kaka sane nya bet an gi website kaka an e campaign na website na nigi donation portal maka pani mheshimiwa nyagolo na to nyoro pesa kacha makiani pesa wakanye but anonymous ndiga mang'eny magolo ni pesa campaign koro gini dwaro ni any anonymous ko yudi nikech gi full account ni to anonymous pesa gi te serikal kao tere consolidated fund koro ne wan gi maswali mang'eny kabisa gini koro no feel ni gini ne gi gazette piyo kapok gi reach out to every stakeholder yeah koro mane ene chikni koro ka chikni kaka nonena ni mondo bed implemented ok dhi bet mayot nikech kata mana sani joma nitie sirikal ok dhi bet mayot ni josiasa giwegi ema nyalo koso bedo joratiro kose gik moketgo lai moketgo e matek nikech king'iyo nyaka bi yang ni solro ma ogolni no nyaka bi yang no dhi timo ang'o oking'e ni chik moro amora koketi nitie ga enforcement mar chikni nitie kaka koro kikoso ma to ma e penalty dong ting'e regulations gikolo kaka sani kok disclose jomomi pesa gi to intie act section 18 cha iterie doho iwinjo to nyabedo kata nullified okinya chung election koro no woro ni ere kaka koro ne campaign ne timo cha samoro dhie ground venue keto ni adhi tiyo gi pesa makama to kichope ground gik moko lokore koro ichuno ni in gi excess budget e ground there's no way minya account for this nikech ogionge gineni and then number 2 onge ng'ama dwa ni mondo ana siasa bati kata mboshi mungi pesa wakati tiyo gi siasa ni ji mang'eny ok dwa onge yanga onge ng'ama dwa no ng'eni pesa ne dhi nade koro ere kaka gidhi regulate magi wuothe Kenya tema gi ng'eni jotiyo na number 2 joma tie sirikal sani gi ere ng'ama dhi ng'iyo gi nikech IBC tie sirikal mano is a fact kata sani ministers campaign ne ga jo sirikal onge chieng' ma sirikal osekawo atua mora ne jogi koro ere kaka sani gidhi kawo atua ne jomo fund kata sani pesa ma itiyo go campaign state house magi campaign ere sani Ruto tiyo gi pesa campaign ng'ama dhi chikre dhi affect gi nade ng'ama dhi regulate ng'ama dhi fuatilia onge koro gina chik nikech court order but implementation kata enforcement dhi bet matek. Mheshimiwa Kopio, in kaka jal mano segoyo piny bedo jaod bura mano mawendo omiyo sani iluongi ni jaod bura machon mano mawendo king'iyo chike ndalo mani goyo piny mani bedo jaod bura mawendo nobede yo machalo nade to chike ma IBC obiro go kawuono ni kata mobiro go mar mondo mi obioga kendo ket kiewo e omenda bibo bed ka itiyo godo e yiero mar higa mar 2020 kod abel nitiere gima IBC temo umo kata temo geng'o mar mondo mi kik timre mane momiyo nonro mano mar arambe mora mora mitimo ne jasiasa nyaka bi chiwe yo makare nonro mano mar josol omenda nyaka chiw ng'ata ma osolo omenda mano mohewo 20,000 nyaka mi receipt makoro yango ni ng'ane kata kuom ranyisi an Joyce Oduor na golo pesa makama kendo miya receipt mar yango ni ero na golo omenda makamano kaachiel kod yango ni omenda makamano dhi timo ang'o e kinde makoro agole kaka solro. Erokamano ahinya kichiko iti kuom gima owadwa Odede nowacho wuoyo mana ka jasiasa nok wuoyo ka jaket nyong'ong e gine e yiero nikech owacho gi madonjo te niya ka seche mitimo campaign nitiere sa campaign cha nitie jok moko ma are fearful
gidwa ni bed safe both sides. Uchung kada ji ang'wen to ng'ani dwa miu pesa ute nikech ok ong'e ng'ama dhi yombo to bende ok odwano bed left out. That's how businessmen operate. Koro kiwacho ni ng'ani identify himself matut don't money you are scaring donors away. There's no one who will be willing to put his money in any politician because ki bedo identified ni igolo million dia achiel of their campaign mar mila to okioro pesa ne kopio to kopio dio yombo. You are profiled and earmarked. So some of these things wacho ni gino biro na koni kachako ni implementation is going to be a tall order. Nikech mokwongo or depend on trust or depend on goodwill and then also capacity mar IBC to monitor. Nit inyayudo ni kaka kom mar MCA achiel dhano chunge ji madhe 20. Kese chung mitwe pesa ni you are a candidate and you'll have to be monitored. Mar MCA. How many MCAs do you have in Kenya? Nearly 4,000. Can multiply by 20. What numbers are we talking about? Mana mar MCA pokwa bire wajumbe, pokwa bire women rep, pokwa bire Senate and even governor. But aside from that, I think the IBC, the effort is good, but I think they're living in their own world. Because they are saying that the president should use 6 billion. At most. That means if you have a way of doing your magic, you can even use 100 million. But on campaign merchandise alone, if you wanted to reach out to people, to everyone across the country, we have nearly 20 million voters, about 24 million voters. Then, say you wanted to reach half of them, you decide to print only 12 million T-shirts. Yeah. You have not printed the caps, the scarves, whatever, only T-shirts. You print T-shirts a million apagario. Manote any that you give 3.6 billion. A T-shirt, poke mobilize you the endara, poke keto petrol, poke keto base chopper. Matenda ni pesa noten. Thin marach, the presidential campaign. Matenda ni ya, jogi, no, kwandikina onege temo toge goe with the realities on the ground. With the realities on the ground. Because campaign merchandise is wide, there are a lot of things. But even mobilizing campaign teams, Mara presidential campaign, in northeastern, in eastern, in Mombasa, the following day in Nyanza, and all that. It is crazy. So I think it's a good effort towards managing excesses in campaigns, but also they needed to do proper public participation. Ondo megiyo da dieri man candidate gini. Cost madieri on the ground. To chalo nade. Aya kapok wadhiro dede dago mar mondo mi wawinja ne pa jopiny e county mano ma Kisumu. Wawinj pa jopiny e county ma Kisumu kaachiel kod county ma Migori. Kae to kwadwogo wabobedo kwadhi e yueyo matin to wadwogo wadhi mbele kotwa kuwinja ne mondi pa jopiny e county ma Kisumu. An kuom nyinga iluongo no Mondi Solomon Simba. An wuod Luo Kisumu ka ema adakie te dala. Koro wach mar ka IBC keto limit ma politician onego tigo. Penjo na mokwongo ne IBC. Apenjo niya, ere kaka gidhi ng'eyo ni atiyo gi 41 million. Alafu wachna machiede wachno. Ka an gi nyalo mar tiyo gi 100,000, gi million 100. Ang'amono IBC we athuolo mondo ati kaka nyalo mondo aser ombulu kar nyalo na nikech wane pap wante wamenyo. Ng'ato dwaro MP, ng'ato dwaro senator, wante wamenyo. Koro kar tekre ni ema onegi ke chidi wacho ni dhiang' chiemo e bor mar tonde. Koro ang'eyo ni IBC wawe thuolo wamanyo mburu gi teko mango. Ka an gi teko matiyo gi milion 10, ati gi milion 10. Ka an gi teko matiyo gi milion 200, ati gi milion 200. Moloyo ketonwa ohinga mageng'o mondo kik wati gi milion 45. Mane tekna on that. Gwewa wathuolo wati gi pesa kwa nyalo.
Kwa majina mimi ni Vincent Ofafa, mfanyabiashara hapa Kisumu. Hii proposal ya IBC yenye imekuja nayo ya kuweka maximum expenditure ya pesa kwa watu wa wanasiasa, moso kwa president 4.4 million. Hiyo naona kwa hapa kwa Nyanza tunaona kama ni kitu yenye haiwezi fanyika, manake president inafaa hata ufanye campaign na billion plus. Sasa wanafaa walete pesa na gunia hapa Nyanza. So hiyo sisi tunasema hiyo kulimit watu, mwenye ana pesa achane na siasa. Siasa inataka wenye wako na pesa. Juu kuna wale sangwenya wako ndani, na kuna wale wa kukula tu. Kuna pia mayouths wako njaa hapa. So kama una pesa na we ni mwanasiasa, wachana nayo. An gi nyinga iluonga ni Franklin Okungu. Nyinga mar papen Ninja Man. An ja ohala Kisumu ka. Kendo an achiel kuom jotelo mag yudhe. To an gima nyalo wacho e wach IBC ma gidwa limit go pesa mar campaign. Awacho ni ma en gima dhi thiro wan kaka yudhe, nikech yudo ka sani yudhe onge tich. To seche mag campaign kamae eka wanyalo yudo ga pes josiasa. To ka josiasa gi osedhi, jogi ok mak simu, to jogi ok duoga e ground. Koro wan wa prefer ni seche mag campaign gi pesa gi moromo, to gikonyo japiny. Is better than ni odiyo pesa to tok koseyudo gimodwaro, to kendo koro loro simu, jopiny be kendo koro keto negi kiyo malo. Mana gima nyalo wacho ni IBC oket gino free. Ng'ato konyalo campaign kata gi million 100. It is up to him or it is up to her. Nikech mondo miyo campaign gi million 100 gi. Million 100 gi bro dhi kuom youths, mine maonge tich, to gi people living with disabilities. Kech adier makere ni josiasa gi seche magi campaign e kwa neno pesa gi. Tok ka gisedonjo offices gi, to kwane pesa gi. Koro jo IBC, weuru gino bed free. Josiasa madwa campaign kata gi 1 billion, let them campaign. Kech gimang'eyo ni seche magi campaign gi 1 billion ni, to pesa ni dhi ne yudhe, pesa ni dhi ne mine. Korka kora to pesa no tin, nikech mae pesa mochung' ne gimoro amora mar campaign. Duto te nyaka japiny. To akwayo ni pesa no tin nikech sechegi mae sama japiny be nyalo ke kuom josiasa. Nikech josiasa gimoko yudo ka samoro koyier to wigi wil kata ne jopiny nogo ne ombulu ni nigeno kodgi. Omiyo sama koro gini owuok to mae ma awinjo ka jomoko wacho ni chiem chuth mbele rach. Koro ne gikela kela to jopiny chiemo, nikech moko bende samoro itero gowi ni ang' no ti tok ti. Koro pesa ni to nonego chak mede maka japiny yudo mogo. To mana kaka iwinjo jotelo moko ywak ni ina bangi, koro jopiny beda bangi ma kowuok kata odhi Nyatike to un Nyatike kamano ma ibe samoro kang'i go kwandi odiochieng' to iyudo ka loyo kata samoro ja mijengo. Koro pesa ni nonego gimedi kata mane mare kom ker bende kwan sani ng'eny, dhano medore to piny bende ochako sudo. Omiyo kata mana magi keto mar kom ker chokane ka nyalo romo kaluwore gi kaka sani piny chalo. Samoro idwa lawo piny manyaka ang' itigi kalapapla. Koro ok obed tich mayot ahinya ka lure gi kwan ma IBC ogelo. To penjo mara be ma adwa nachaka penji ni to kata ka IBC ogolo pesa ni, to jok motiyo gi mokalo titimo nade, nikech gidewo beda ni gin kwan ma giketo to onge giming'iye, nikech samoro gikete kata kamano tibiro yudo ka jomoko tiyogo be makal kata nyadidek to onge okang' mikawne. Giluonga ni Winnie Atieno, nying mong'ere iluonga ni Martha. Pesa momiwa no tin kabisa, nikech Migori kaendi duong' to kuidwa ringo nyaka mwalo piny tong'wa gi Tanzania. Kanyo midwa golo nyaka idwa timo gimoro amora tenye print isede kiang'o kia. Yani pesa no tin mang'eny to wabende nyaka wakaw, nikech wambe gimomiyo nyaka wakaw chuth jogi kosedhi to kichak iduogo iyudo gine gichak gimiyi gin gidhi chuth kamano. Kosa campaign kama eminyalo bwase wiye. Omiyo wan kaka nene kaka pesa momigi Migori County kama otin. Wakwayo IBC ni kane giber to ne gimede pesa no kata ma president no tin, nikech president Kenya mangima ok en kuma tin, en kuma duong'. Onego bed na jogi kawo pesa to medo no pesa ni maber makata kaka inyalo ng'wenyi ni gima maber ibi chodo chuth yae tichodo mana ting'e ni gichodo gima ber. Jacqueline Achieng',
ai kaunti ma Migori. Kian kipacha kaka ja Migori, jodala wa Migori duong. 40 million ok nya romo Kampen Migori. Kichak midhi nyaka Kuria. To di pesa ni ema dwa loso t-shirt ma ngarwako, pesa ni e fuel ma gavana dware ngogo, pesa ni ema loso sukni ma kawaida nyako mimon, pesa ni ema dong ma ambe an gi target ni kanga kanyo tabi arudi. Gowi sani onge. Sani Kenya kuma wachope ni nyaka yo kipenjo na dwa dhi kuma kama tichulo. Sani onge tero gowi. Ngami tero gowi kosa de ango kiai obiro kiri piko kalo gi gari. Koro gowi onge sane. Gavana sumbe wokunge ni obed MC obed gavana obed mubunge onge ngami tero gowi. Pesa nyake miya nekecho kabineni kuma biro lawi gi gari matiende duong onge. IBC meduru jotelo pesa monde ka wambe wayud kaka wachiemo kami keye mi chieme meduru pesa. Mago pa jopiny e kaunti ma Kisumu kaachiel kod kaunti ma Migori. Mano bende makelo penjo machielo. Bende jopiny winjo adiera tien gima IBC otimo. Mano mar keto kiewo mag omenda ma itiyo godo e kinde mag campaigns. Kose jopiny to paro ni magi gin pesa winjo be ni miyogi gin kaka jopiny e kinde mag campaigns. Adono ka wiyo madundo ka waduogo Mesha kod Dede biro bedo ka duokonwa penjono. Kik idhi mabor. Mondo iyud ng'wono mawuoro ahinya kaka skiza tune mari, di *811 *288#. Ma en penj laktar kokalo Ramogi TV kamwacho ni ngima en mwandu. Mae en chenro mar pur gi ohala. Kama wanono weche mag pur gi jopur manyachon kod nyasani. Kata madong na kaka mabe tuoche dong. Watemo ng'iyo ni gin ang'o ma jogo ne timo chon ma bende joma puro sani timo sani. Ke jwala no be kiweyo to the more ma jwala no bet go kanyo jwala no to piyo. Koro nyalo dogo ng'ado kendo stem marango mar avocado. Koro yath miluongo ne jwelo ne ema biro duogo ne remo cha mondo koro bed normal. Wawuotho e chieche mopogore opogore ka bende watemo ng'iyo ni gin ang'o ma samoro nyalo bedo ni jogo osebedo ka timo mopogore gi machon. E kaunti mar Homa Bay kawuono an be afwenyo niya juice bende nyalo yudore to mana e yang'owa e rabuon. Omiyo tudri koda an Alori nyaka Black tich adek saa 1:45 to mana e Ramogi TV. Wadonjo e telo mogik mar twak mar odiochieng' ma kawuono kotudore kod Ckike Bajed Kampen. Dede nitiere paro mang'isi ni mak kanyo kotudore kod pach jopiny mano kuke kaunti ma Kisumu kaachiel kod kaunti ma Migori ma bende ne wawinjo kapok ne wadhi e yuyo madundo. Jopiny bende winjo tie wachni mano kotudore kod kaka IBC oketo chike ma ibo bed ka itiyo godo mar itayo ma itiyo godo gi omenda mag campaign kaachiel kod kiewo mano mar budget ma ok owinjore jachung' kali. Bende japiny winjo gini adier kose japiny en korka koro paro ni ma en pesa mwinjo bed ni kinde mathoth giwacho ni kinde mag kisera mag ombulu gidwaro ni jasese otie kod gi chuth ni mar ka oseyudo komno to koro dhi lal ok ochako duonge gweng'.
Bende japiny winjo tie wachni adiera? Erokamano Joyce, ka neno jodalawa ma Migori ka wacho wachni to nenore na ni jopiny pok owinjo tiend wachni malong'o, nikech king'iyo jogo mowuoyo kanyo ineno ka moko wacho ni pesa ni tin ok nyal romowa, nyiso ni according to them pesa ni margi onego bed ni sa campaign jasiasa ting'o dhi pogogi. To wach pogo pesa e campaign no e gima IEBC temo geng'o mondo mi pesa ma jasiasa dong'go sa campaign obed pesa makonye e weche mag wuoth, transport gi gik makamago, logistics, merchandise, kako nyalo publicize campaign mare gi gik makamago. To japiny to nene ni pesa momiwa ni, awinjo exactly jomoko wacho ni pesa momiwa ni tin, nyiso ni ma pesgi according to them ma pesgi monego bed ni kosechiw tidhi ipogogi, to mano ok kaka chik dwaro. Wach mar pogo pesa e campaign no ema miyo IEBC temo keto chikegi ni mondo mi jok maonge pesa bende oyud thuolo mar telo kaachiel mar chalre gi jok man gi pesa. Koro IEBC temo keto kiwango mamalo ma inyalo mar pesa minyalo tiyogo e campaign e kuma owinjore. To mana kaka awacho chien, kata bed ni IEBC nigi intention maber, to pod gigi these regulations pod nigi challenges, nikech challenge maduong' pod en kaka IEBC bro make sure ni gini otimore kama. Nikech kata iwach mana ni Mesha Kodede nyaka yaw account mar campaign, to anyalo yawo account mar campaign ma bende anyalo timo gigo te, to pod atiyo gi pesa moko extra e account machielo ma personal. Ere kaka IEBC dwa ensure ni pesa matiyo godo kawuok point A nyaka point B en mana exactly mar account. Anyalo miyi audit mar account no every day kata kidwaro, to kadhi e ground matiyo gi extra, to extra go to wuok e account machielo, then how would you know? Ibro ng'e nade ni koro in abro mana miyi mar account mana yawo cha to gi kwan midwaro kanyo. So challenges pod nitie, to jopiny ema important, nikech jopiny ema bedo served. Koro aparo ni IEBC onego bed gi much work kata tich maduong' mar puonjo jopiny mondo ong'e ni sheria mwakelo ni en sheria makonyo e yo ma achiel ariyo adek kaka jopiny, nikech sheria te mitime Kenya ka itimo on behalf of jopiny mondo okony jopiny, ok timgi mana ne josiasa. Koro japiny mawinjo wa to paro ni pesa ni IEBC okelo ni mondo dhi opoggi. IEBC is actually against pesa mipogo e election. Koro onego bed ni IEBC kawo thuolo sani mar timo public engagement gi education mondo mi japiny ong'e ni chik ni kata koponi ogeng'o ne josiasa pogowa pesa, but odhi konyowa e yo makama kae, to koro gibedo gi yiero makare ka ging'e niya kata koponi koro wang' ni ok gimiyowa pesa, to chik ni okonyowa mondo wayud the right person mabro duogo, nikech ywak gi ni jogi kosedhi to ok duogi, jogi ok mak simu kopia kia ni bende imako simu, but jopiny wacho ni ok umak simu kusedhi. Koro aparo ni IEBC pod nigi tich matek. Implementing it will be a challenge. To bende mana kaka iseng'eyo Kenya wa samwa wuoyeni nyaka bed ni ang' nitiere kweth moko ma be pod bro dhi e court, moko be ibior gi josiasa, nikech civil society bende ma wan ga e Kenya ka be gin nitiere more than 50% margi en civil society for hire. Ibro ka moko josiasa ga emo dhi irgi ni wan kwa dhi e court e doho to bo nenore ni nitie gima luoro momiyo apingo chikegi, koro un dhi nwa e court mondo ugol chikegi. Mago pod ibro yudo kanyalo timore. Kapok wadhi Wakili Mila kendo dago mar mondo mi wawinjane pach jopiny e kaunti mano ma Mombasa. Wawinjane ni to jo Mombasa wacho nang'o kotudore kod chika mano mar Bajed campaign. Wawinjane monde. Erokamano, an iluonga ni Jacob Was ya Mombasa. Paro mar ng'iyo ni iketo kiwango fulani mar campaign fund, mano gima ok jalre, nikech mokwongo jatelo maduong' mar piny osebedo kamedo budget mare mar
mar ot maduong' ma iluongo ni State House. To odini osebedo ka chamo pesa mag taxpayers mang'eny kabisa. Koro gimonego gichak mokwongo en niya, pesa madonjo ne rais, nikech rais osechako kampen, nochako kampen higni 2 mokalo, manyiso niya kodonja telo ni bang' higa 1 to chako kampen. Koro ka higni 2 mokalo osebedo ko kampen gi pesa. Sani koro kidwa keto ne governor ni spend pesa makama, idwa ni MP spend pesa makama, idwa ni MCA spend pesa makama, mano gima ok nyalre. Aparo kana chung kaka mbunge natiyo gi milion 9 gi 1,600, mano mana dwe 6 mana rem gi diere. Sani kiketo ne ni MP oti gi milion 100 kata milion 30, oking'eyo yo ma MP ni yudo pesa makoro inibo wacho niya oti gi pesa makam, nikech pesa ma miradi magitimo mang'eny kanye magigole pesa magitimo campaign. Koro ino kibing'eyo nikech pesa no kagikaw direct, gikaw ir contractors. Koro chike makamagi gin chike mag wuondruok. IBC wuondo ji, IBC umo wang' ji, onge chike makamagi manyalo tiyore. Nikech pesa mitiyogo campaign okigole bank direct, gin pesa miyudo ir contractors gi joma moko. Koro sharia ni onge system, onge kata chenro magiketo. Gikwong ginyiswa ni chenro magiketo ni en chenro machal nade, nikech gimoro ka gimoro kionge chenro mare kata ionge structure kaka wazungu wacho, onge kaka inyalo follow go up, onge kaka inyalo luwe, be onge kaka inyalo manyo kuma gaps nitie kata kuma nitiere rem. Luongan John Okinda, ajadak wa Mombasa. En gima miriambo kabisa, nikech mar wan waseringe paw ni higni mang'eny. Jo siasa gitiyo gi pesa mang'eny, to sani to koro gitiyo gi pesa mang'eny zaidi. Nikech ng'ato wondi ni owach, koro awinjo ka kuonde moko wach 18 million. 18 million en pesa matin sana kuom siasa gi piny masani, kuom bunge. Sani jogi wuotho ma karango thurwa Nyanza, ng'ato kodhi e rambi to golo 10 million. Kodhi e rambi to golo 10 million. Idwa nyisan pesa ni dongi kwane mna kachan ke jogi timo ga siasa te ai. Na kaka nyawadwa osetelo bowacho pesa ni ok gi bank direct. Ko ki bank direct tinyalo timango, inyalo access lakini pesa ma ng'ato kani ode onge kaka inyalo ng'eyo. Aya, sani jopiny bende obiro ma yore ni sani time en mar ol kalau. Kibiro to nyaka iting' na gas moro achiel, iting' na matres moro gi wuor moro bende awuoth kaler. Yaka koriwe na 1,000. Iparo ni pesa no bang' dweche kata 3 ma dhano timo campaign go, pesa no dong ng'eny sana. Koro wawachura wach adier ni wach ma pimo pesa jo IBC owe wuondowa, mano ok nyal pimre piny masani. Aya, mago pat jodak e kaunti ma Mombasa. Adwa no winja ne kaunti ma Nyamira kendo, kaito waduogi mar mondo mi walor twak marwa odiochieng' ma kawuono. Winja ne jo Nyamira to wacho nang'o. Na tume huru ya uchaguzi na mipaka nchini IBC imetunga sheria mpya kuhusiana na kiwango cha juu zaidi cha fedha ambazo wanasiasa wanafaa kutumia katika kampeni. Na hapa katika kaunti hii ya Nyamira tunaungana na baadhi ya wakazi wa mji huu wa Nyamira ili na watueleze, je, wana imani kwamba sheria hizi zitafuatiliwa, na je, hizi sheria ndilo suluhu la kuzuia ununuzi wa wapiga kura? IBC ilikuwa inatuongoza katika uchaguzi pale Ukarau na pesa ilitumika zaidi ya hizo ambazo wanatuambia za urais. Sasa wao wangeanza pale watuambie ya kwamba hapa we controlled na tukapata ya kwamba pesa imetumika kidogo, lakini sasa wanaweza kutuambia aje wameweka ceiling ambayo tayari wamekuika sheria katika uchaguzi mdogo wa constituents. IBC ukiangazia kabisa ni kama inacheza mpira ambao itascore the own goal, kwa sababu yale ambayo IBC inasema sioni kama yatakuwa vile, kwa sababu every now and again IBC imekuwa ikitunga sheria, but ikifika wakati wa elections
unapata hizo sheria zifuatiliwe. Wale ambao ni wasimamizi wa mambo ya kupiga kura wafuate sheria, waangalie wasiwe biased, wasimame imara na kuangalia kila mtu kwamba pesa zile ambazo zimewekwa situmike. Zile ambazo zinaletwa kupita kiasi, wale watu wasimamishwe, wasiche wakaingia katika kampeni, wakataliwe ama wachukuliwe hatua mbaya ya kusimamishwa, wasiche wakapate kura. Sisi kama Wakenya tusingoje wanasiasa watuletee pesa ndio tuanze kupiga kura. Waje tuangalie mwanasiasa chenye amefanya. Kama amefanya maendeleo, amelete barabara, amelete maji, amefanyia wananchi kazi, hiyo ndio peke yake tutafikiria kwamba huyu mwanasiasa amefanya kazi, tumrudishe atufanyie kazi zaidi mpaka ile wakati atamaliza kazi yake. Na hao ni baadhi ya wakazi wa kaunti hii ya Nyamira, wengi wanaozungumza wakielezea kutokuwa na imani kwa tume huru ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC kutekeleza hizi sheria, wakizidi kwamba wanasiasa uweze kuangazia kuwatekelezea yale mahitaji ya wananchi ili waweze kuwachagua bila hata kuangazia hongo. Kutoka kaunti hii ya Nyamira, langu jina ni Mbaka. Kundi. Haya, wawinjo kanyo bende yo makare pa jopinye kaunti manyamira majafombo marwa manyamira dan kan bundi no twak godo kot dore kot thuon wach ama watu wakwado mana gi dak abiriyo kende twaloro twak marudi chima ka dago mar mondo mi achak kodi wakili Mila mana mapiyo piyo wach ni mogi kot dore kod wach ni bende ngino manyalo miyo yiero mano mar higa mar 2020 kod 7 bedo mano mitimo kata itime to bobedo ni jogo motimo kisera mar ombulu otimo makare maonge wechego mago mag nyieo joluto ombulu kata tiyo kod pesa ni jopiny koro luto ombulu kalore ni ng'ane mache moko nolonwa pesa moloyo ng'ane bende chike gi bro miyo wabedo gi yiero mahuyanga ma en free, fair and peaceful. Yes, pachami ken ni chike gi noa gobo kabisa ni gidi fire to the next election otere mbele nikech sani iwinjo ka jopiny okelewa kata gima gitimo kiwinjo pach ginyiso ni public participation ok otim kaka ne koro nere koro ing'wana wacho ni IEBC do hold chike gi. Mosainya makna parono gi kanyo matin mar mondo mi adogira mheshimiwa Kopiyo mana mapiyo piyo kwa tieko wach ni mogi kotudore kod thuon wach mar aduogo ire Mila Mosainya wan gi ng'ikruok matin kod kama na ya aparo ni weche ma tudore kod campaign financing en paro maber to nengo kongo sol paro kuom jopiny kose sol paro kuom jopiny kae to bende gi team budget ma realistic kaluwore gi dwaro adieri mag nini ka kiloso chik ne josiasa to kikontak josiasa mondo ginyisi the intrigues mane iye kanyo gik mane dwarore ma otim proper costing itima gino in vain nikech ni office ginene IEBC Towers kacha wacho ni mati muru kama to okay, the real cost of the ground. That means an example, Martin, kaloregi watch campaign merchandise. Achiel kende mar president, mar t-shirt kende, mar half the population madhigo kura, iwinjo cost chigo 3.6 billion, to me 6 billion. Koro mateni jogi ne ok otimo assessment ni maber no gijumuishe jite mondo wuo. But what man campaign financing is a good idea ma onego obed jo Kenya adopt mondo kadhi mbele. Ing'eni tie jok moko miluongo ni cartels e siasa. Okaw kupenyi campaign mari dhi bedo pesa di koni dhi romo milion 20 to koni bas kora milion 20. Atieni kidhi tiyo to kidhi tiyo ne jopiny moyie mogone kura idhi tiyo ne nikech en momiyi pesa miyudo godo kony. Koro it is good mondo mi campaign financing obed regulated to bed gima realistic ma reflect the realities of the ground. Pero kama na inya mheshimiwa Jared Kopiyo manu jod bura machona marawendo wakili Mila kawati. Yes, ananacho ni campaign financing ber kabisa lakini sane process mar loso chik muhimu zaidi molo chik moketno. Koro gimanya wacho ni IEBC okaw time gi chor implementation mar gidi mbele mondo gidhi jopiny oelewa ni campaign financing en ang'o. Ka gisetimo kamano to jibo elewa ni ang'o ma gidwaro mondo jotim. To mogik en ya wan kaka political parties liaison committee wase bet piny kaka ule achiel wadhi e court mondo wa stop implementation mar gini. Mane wachna mogik. Yeah.
Odede ka watieko. Yeah, erokamano Joyce. According to me, kaka nene campaign financing regulations mokelgi to gi the act mantie, intentions giber, but ok ginyal tiyo perfectly magi achieve the intended purpose a system mar presidential mawangoni. Onyalo tiyo maber mo achieve much more a parliamentary system of governance. Nikech kucho koring'iyo ni political party. Nikech kakoro gidhi awendo to igocho ne political party A, B or C, then political party will nominate ng'ama chung'negi kagise win kanyo kaka political party A or B. Ma biro keto gini mayot mondo audit political party. As a party yot mondo audit ni ji adi mo support party ni gi omenda, gin ng'agi ni omenda marom nade, to omenda gi otiyo nang'o, to mano koro eliminate dhao mar governors i ebedo gi pesa e county ni, senators i ebedo gi pesa e county ni, kaeto keto oko jok maonge omenda e piem makamano. So aneno ka intention ber to pod wan chien matin in terms of achieving this under a presidential system of governance nyalo chandowa. Wabro bet gi we will have to amend gik mang'eny kendo bro bet matek gi challenges kata ma wawuoye ka, nikech for example iwacho ni inigo kwan ni abro dhi kuria diriyo ata dwa dhi kuria dipar gi gik makamago. But ka en political party to yot mondo ang'e ni political party X nigi supporters 200 ma okelo pesa makama otigo kage kacha. Erokamano. Erokamano ahinya Meshak Odede, jaket nyong'ong'e weche mag yiero. Erokamano ahinya Jared Kopia, jod bura machon ma wendo kachiel kod Cecil Miller, jagoro mar Roots Party of Kenya, kuom kawo thuolo maru mar biro mar mondo mi wabed kod twak. Nyakwara Mogia Jwang' mena gune erokamano ahinya kuom bedo kod nyaka gi sani mwachopo e giko mar twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo. Wageno ni duol matayo weche mag yiero e pacho kae IEBC biro bedo kod thuolo mano mar lero ne jopiny kata yango ne jopiny kit chik makoro negi goyo chapa e oboke moyied mano mar pacho ka, mar mondo mi jopiny ong'eane ni chike mag iketo mano matayo kaka itiyo kod omenda kendo mago maketo kiewo mar budget ma ok owinjo bed ni kalo ketgi nikech ang'o to owinjo bed ni konyo e neno ni piny Kenya obedo kod yiero makare e yo machalo nade. Nyakwara Mogia Jwang' oriti masani ibed kod odiochieng' maber nyaka kendo aromo odiochieng' makiny. Nyinga Joyce Oduor.